ni ang'o marach. Ang'o marach ni yudore kuonde gik moko adek. Gik mokwongo oyudore kar mental health. King'iyo ji mang'eny jok mane nigi tich before corona sani ji onge tich. Iyudo ka ng'ato nigi depression, ng'ato nigi stress, to kako nyalo dhi mondo stress to rum tame. So the mental health is a big problem, and ene gima mokwongo ma onego wang'i ni ang'o miyo ang'a dhiro jogi nyaka kuma chopo ni koro adwa neko. Kwa ng'iyo gik mosetimore Kisii gi ng'eny. Matin mobedo reported go waneno, lakini gik moko ng'eny mopondo nikech wach mar mental health. Ido ka an gi shida kaka ng'ama dichuo to kuma nyalo ringa dhi ponde, kuma nyalo ringa dhi wache cha onge. Kiyudo ka desk moko mag gender desk, iyudo ka mostly gin gender desk mokete mine, to an kaka ng'ama dichuo onge kaka dang' adhi anyis dhako ni chiega nogoya kose an gi stress marom kama. Koso kadhi tiyudo sama wuoyo cha to ng'ato nyiera. Samoro winjo kiluonge ni ere jago mar chiege ogoyo cha, ere ng'ama ne gore gi dhako cha, ere ng'ama ne yani koro miyo stigma e dichuo kwamba kuom dichuo bedo mang'eny. Koro tame kaka dang' odhi owuo mondo en be obed ko nyalo release the tension kata stress kata pressure moro ma en go cha. Mar ariyo en wach